jopuonj manong'anyo duto ok bi bedo victimized. Koro wan kaka jo-KUPPET wawacho ni sani wakao chik kuom leadership mar KUPPET. Malo wan gi jagoro maduong' mar KUPPET miluongo ni Akelo Misori. Piny Kisumu kae nitie an Zablon Oliech Awange. Wan wabiro wacho ni jopuonj ni doguru e skul kwasewinjre. To wawinjre mana ka nitie gik ma waudwaro ka kosebedo implemented. To kang'adi matin Awange, kang'adi matin Zablon Awange, angeno ni winje yo makare. Yes. Nyaka sani koro iwacho ni TSC ok nyal bugo kod barua mowuok e doho makono ne gichwalo bura e doho kacha ka giwacho ni gichung ng'anyo maru. Iwacho ni nitiere formula monego bene iluwo kapok udok e tich un kaka jopuonj e bor riwruok mar jopuonj ma KUPPET. En formula mane ma un kaka jopuonj dwaro ni TSC olu eka koro ukaw okang' mar nyiso jogo mantiere bor riwruok maru mar mondo mi ochung ng'anyo kendo doge kilese gi puonji? En laid out formula moluonga ni return to work formula. En miluwe ka employee nie gimiluongo ni protected strike. Return to work formula waromo gi jotend union gi jotend TSC gi sirikal to wawacho ni dwarowa en mage. Mage muse implement to mapok implement gi miwa timeline to kata kaka ubiro implement gi. Then jotichwa gi osebedo ka ok onge tich. Ka gidok ok ubi miyo gi show cause letter, ok ubi victimize gi. Wan ema nyaka wa call off the strike kwasewinjre. Otherwise ka jopuonj odok e skunde to gima wadwaro no komiwa, wabiro bedo gi right mane mar golo jopuonj gi ni duoguru ng'any kendo. Koro return to work formula en a process ma nyaka lu ka jo employees nitie a protected strike. Mano TSC ong'eyo maber. To kata wach doho ni ok ni wan kaka jo-KUPPET wan jopuonj watamre winjo wach doho. En ni waluwo ni the structures monego bed ni lu ka jopuonj ni ng'anyo ema nyaka lu. Ok wadwa bedo kaka sirikal kata mandiko jopuonj miluongo ni TSC mano wach ni jopuonj ma interns is illegal. En against chike ma Kenya to pod giendelea to disobey. Wan ok wa disobey court order. Wawacho ni court order no oti kode mondo buogwago. Ni neno kata ka jaduong' Atuoli ma jatend kotu nyowacho ni TSC ok oluwo chik. Chike ma labor wacho ni ng'ato kowuok oko boko tiyo to nyaka duog back through ng'amo gole oko chande ema duoke. To duoke kusendiko piny bugoyo kogno a return to work formula. Kata doho ng'eyo mano. Koro wan bende kawuono waluwo mana structures go. Temo miyo kata TSC nokelo ng'ato ni Chief Industrial Relations Officer. Ma Chief Industrial Relations Officer miluongo ni Madam Muli noketo arbitrator miluongo Richard Litaba mondo wawuogo. Kanye ma return to work formula biro wuokie. To piecemeal implementation of gik dwaro demand ni semiyo wani CBA iwacho ni CBA wasemiyo part phase 2. To seche ma wuoyo kodi ni onge japuonj moseyudo mshahara kata arrears ne. Mago e demands wa, ten demands moko ma TSC, duol mandiko jopuonj ma TSC nyalo implement. Kata tero pesa mane wadwaro ni pesa do otergi e bengi nikech pesa japuonj useng'ado. Ung'ado pesa japuonj to kudwa tero nang'o. Mago e gik mwang'anyo gi. Gin gik moko ma nyalo bedo implemented. Then korka promotion. TSC nobiro gimoro ni CBG, Career Progression Growth. Wan kaka jopuonj mar Kenya wasetamre ni mano gima wadwaro.